mar ariyo ni orumo. Tam mar ariyo ni kiwinjo jogo ma itelo negi magin members magi ma KUPPET. Gi describe tam mar ariyo ni nochalo negi nade? Clopas, tam mar ariyo mar somo mar Kenya ne orumo marach ahinya, to nuche ne nitiere midhiero mang'eny manomako somo moloyo to e somo mar sector mar secondary senior school ne nitiere tungni mang'eny manotimore e skunde mang'eny, to kendo ne nitiere security issues manotimore e counties machalo kaka Isiolo. Koro wan gi mix grill, to jopuonjwa notiyo matek kendo noche waloro skunde maber, kendo warito mondo yaw skul tam mar adek. Koro gima timore sani ni kwayaw tam mar adek, ng'ikruok wadwaro ni kik obedi mondo pesa ma onego bed ni iorone skunde miluongo ni capitation ochope wang' sa, mondo kik yore mag somo ong'ikni ka nyithindo odonje skul. Koro magende gik mantiere, to kendo wang'eyo ni gima ber mosetimore e higni adek mosekalo, koro wan e higa mar 4 mano to nyaka wapuo e sirkal matiyo sani ni wan kaka jopuonj, kata bende pok wachulo kaka wadwaro, to nitiere medruok mar jopuonj motimore, to mago otimore nikech nuche ne wan gi miluongo ni transition. Jopuonj ondiki moloyo 100,000, kendo wageno ni sama wadhi e dwe mar 8 ni oselandi ni moko ma romo 20,000 bidhi ndiki e permanent and pensionable terms. Onego tim ang'o mane kama gintiere kar kae mos kuom ng'adi ni mar en kama chiegni ka kod midhiero ma bende wadeno walose sani, kapod ang' imedo mana lere